Sirkal ochako chenro mar chiwo laboratories ma kojolo mar konyo jopuonjre mag junior secondary mantiere sikunde secondary mag piny owacho maonge koda kaka ginyalo timo kit somo mar sayans. Sirkal dhi tiyo kod kambi mar Schools Equipment Production Unit SEPU mabiro keto maino mare neno ni sikunde duto maonge kod laboratories koda mwandu mag somo sciences oyudo e chak higa manyien. Jatatije mar SEPU Joel Mabongo lero ni sikunde duto biro bedo kod mwandu mag timo kit somo mar sayans kochop dwe mokwongo e kinde ma klas mar 9 mokwongo chakore. We are gathered here with stakeholders from various sectors within the education field to be able to put together a science kit and manual that is going to be used in our schools. We already have had one that is running for grade 4, 5, and 6, and due to harmonization of the curriculum, we are looking at it to adjust and ensure that it is relevant and fits the requirements by KICD. We have these minds coming together to ensure that when schools open in January, we have a kit that is suitable for junior school. So we are augmenting the government efforts to ensure that the gap that exists in relation to equipment that can assist the teaching of sciences